Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo e kidieny mar buch jopiny. Wantiere kaendi gi wendo modhial Dr. Davji Atela ma en jagoro maduong' mar KMPDU, mano duol mochung' ne jothieth. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi Davji. Erokamano ahinya Trevor kuom rwaka. Shida en ang'o sani? Shida mantie en ni plight mag jo healthcare workers ema obedo ignored. To obedo ignored ahinya ahinya gi county governments. Nimar sani kiny wantiere gi protest e Nairobi kae ma iluongo ni demonstration mar healthcare workers te, mar doctors, nurses, clinical officers, cleaners, morticians te. To ang'o momiyo jogi demonstrate? Gidhi e demonstrate nikech ne giyudo mshahara mogik dwe mar auchiel. Koro jogi osebedo ka tiyo dwe ka dwe to mshahara onge. Mano emomiyo gidhi wacho ni ah waol. Ing'e ni jomoko jotich moko ma ok jo healthcare workers maonge counties gi apani nitie kumoro ma giyude pesa omiyo maybe ok ginyal go koko. Koro mano achiel kuom gima timore. To ok en aena county ma Nairobi kende, en karibu counties 30 pok ochulo ji mshahara kata mshahara mar dwe mar ochiko ma koro orumo ni machako ni ji pok oyudo. Dwe mar aboro iyudo ka counties 40 pok oyudo. Koro mano e shida mantiere. Plight mag healthcare workers e counties ok lu maber. Omiyo ng'anyo ni nie counties gi te? Ng'anyo sani nitiere sani wachako county ma Nairobi nikech ma emosebudho dweche mang'eny lakini e counties moko gi be nitiere unrest all the time. Iyudo ka pok ochul ji mshahara. Iyudo ka county ma Kiambu doctors osebedo kong'anyo koro sani dweche ang'wen ka gik moko ok timre. Koro gima miyo koko bede en ni counties ok tim gima onego gitim. King'iyo gik mane owinjore gi sirikal e strike ma higa mokalo, national government gi county government, iyudo ka gik mane en sirikal maduong' bende ni timo, Duale gi Oluga gi Muthoni osetimo 100%. Arrears mag dakteche ka osechul almost 4 billion ma giseyudo. Interns mane onego bed ichulo 206,000 sani ichulo 210,000 ma pesa gi no ichulo. Ne gisebedo posted. Iyudo ka weche mag promotions gi Ministry of Health osetimo. Weche mag SRC monego bed ni medo ji mshahara mar higa ka higa program no. Higa mokalo ne gigolo direction, national government osetimo, ministries te. To gigi te otim imiyo nyaka counties. To onge county kata achiel mosetimo. Counties pok omedo ji that mshahara ma onego bed ni itimo gi SRC. Counties directives mawuok ka PSC ok giluw. Koro nitiere nyawo moro man counties nigo. Manyiso ni counties ema kelo midekre mar jothieth mineno ka pile pile ni. To ere kaka koro udhi pogo ng'anyo maru ni? Nikech jopiny ema pod dhi hinyore. Tisewacho maber ni sirikal mamalo kama oting'o Oluga giri to osetiyo mosetimo margi maber. To koro seche mudhi e ng'anyo, dong' jopiny gi ma pod hinyore. Koro ere kaka udhi thego ni ati ma koro wang'anyo mana nikech counties to sirikal mamalo to osetiyo. Ing'e ni ng'anyo mwatimo gi ok ni ong'anyo kaka dakteche kata kaka jotich. Ichuni iriembi e tich. Sama ng'ato pok ochuli mshahara Trevor, dweche ang'wen nikech in daktari, to owacho ni oyiere gi jopiny, to taxpayers, taxes be wuok, exchequer wuok awuoka national kadhi e counties. Nitiere also revenue ma counties be yudo. To idhi adhiya kitich dweche ang'wen pok ochuli. Nyiso ni iriembi e tijno. Manyiso ni ng'ama ong'anyo actually en counties. Iyudo ka koro county ma Nairobi ema osebedo kong'anyo dweche ang'wen. Ma sani koro dakteche gi jotich gi dwa mana dhi e ng'anyo. Nikech iyudo ka dhoodi mineno ininde no, kokichulo mshahara, kokichulo kokichuli mshahara michulo rent, to iyudo ka landlord biro ni kanyo. Sama ok ochuli mshahara, onge kaka inyalo wuotho kidhi ka tich. Nimar nitiere fuel kata nitiere transport nyaka ichul. Iyudo ka nyithindi owuon ok nyal chiemo. Koro ng'anyo ni wang'iyo ni king'iye maber en ni counties ema ng'anyo. Counties ema ok ong'iyo wach jopiny. Nimar jopiny dwaro thieth. To tij daktari, tij nurse, tij jogi te en ni idhi e osiptal ka in supported mondo ikony jopiny. To kapo ni ok in supported, in iwuon ibedo jatuo. Nimar kata chiemo no ionge go. Mano ema timo dakteche sani e kuonde e counties mang'eny. Ka un gi winjruok gi county ni onego bed ni iyudo promotion to kaka koro county ma Kiambu to iyudo ka uwinjoru ma, ma court owacho ni timuru county otim gini to dweche ang'wen ka dweche kadho higa kadho ka gigi ok otim. Koro iyudo ka kare county ni bang' kusewinjoru kodgi gin ma gikawo gigi to giketo e closet gi. E county ma Kiambu mane ochako strike dwe mar abich nyaka sani iyudo ka nosebedo kodgi piny mwawinjore ni a gigi koro iwacho ni ubotimo bang' dweche adek bang' dweche kama kochopo kama koro ji ndikore ni koro ji odog e tich to giwacho ni hapana ok wadhi chulou mshahara to ne pok gichulo dweche adek gichako giwacho ni hapana ok wadhi chulou ok wanyal ndiko clause mar non victimization manyiso ni gidhi udhi wuok e ng'anyo To dakteche mong'anyo gi te idhi nyaka kata riembi. To sama udhi e ng'anyo ni court owacho ni no, county ni osebedo kok winj wach jopiny. County ni osebedo ka gigi uwacho kodgi to ok giwinj. Koro thothne jopiny ema yieronwa joma jendeke. Iyudo ka governor e ng'at moro ma kata gik matimore gi okia. Iyudo ka MCAs man e ofis kanyo go ok gine ni jopiny ok yud thieth. Koro mondo mi kapo ni ling ni ok idhi e ng'anyo ni kata ok idhi e demonstration in ema ihinyori. Dakteche ma Nairobi ka hinyore, dakteche ma Turkana hinyore, Kajiado hinyore. To ma Kiambu osebedo ka hinyore for so long. To mano ema tich mar jotich gi te. Koro kok giwuok kuma giwuoyo to gin ma gihinyore. Gima kelo malich kendo ineno ka koro Kiambu o insist ni weche becho kanyo. Kwan wang'iyo report osiptende mowuotho wang'iyo. Iyudo ka e dweche abich gi karibu nyithindo 100 mosetho. Iyudo ka moko tho nikech okelgi kacha cha yath mar emergency onge. Okelgi kacha cha interns ka ng'iyo gi to mondo oyud consultant maneno nyathini onge. Koro thothne iyudo ka interns ne miyo reports ni no kae wan mana tijwa en mana supervise ni ah ng'ani otho imigo certificate cha. Gini ok tim. Mano omiyo koro wuocho nwanyiso ministry ni ah ka interns gi omi time mar 1 year to consultants onge strike ni on ber mondo golgi kae nimar ka gibedo exposed to mane gineno mana tho gineno mana tho kata thieth no biro tamogi. Mano omiyo nogolgi ka nogolgi e county. Bang' kosegolgi ka sani waneno koro MCAs ochiewo county ma Kiambu neno ni eh kare gini dhi hinyowa nimar ne gitimo mana PR bang' mano. To mano e gima timore e counties mang'eny. Koro iyudo ka counties ema ok okawo wach thieth ni kaka dwarore. Kichak ing'iyo wach machielo mamiyo wang'anyo ga en ya yedhe. In osiptal, in daktari, onego bed ni kineno kiyudo jatuo misenene, iore e lab. Tiyudo ka labs go kata reagents pok onyiew. Reagents onge e lab kanyo. To kapo nitie reagents e lab, kidhi e pharmacy onge yedhe. Ichak ioro mana ng'ato oko. Koro mano manyiso ni iyudo ka in samoro ka pok ochuli iwuon, jotuo be kineno ka thothne iyudo ma gihinyore ahinya. Koro mano e shida ma counties bedo go ma wacho ni no, ma ok gima ber. Onego bed ni kidhi e osiptal kaka daktari, in supported ma jatuo kineno, nikech morni en ni jatuo owuok e osiptal ka ngima. Mana kaka ng'at maloso ndiga ber ne morni ka ndiga oringo odhi cha. Kata gamdo ka ringo. Ibe morni mana ka jatuo obiro to chango kowuok odhi ot. Counties wa makaluo chalo nade? Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay. County man nigi joma jendeke moloyo te yo Nyanza en county ma Migori. County ma Migori en osebedo ka promote a lot of impunity. Nimar wan gi daktari moro ma noriemb e tich Migori ni ma ni chuore en MCA to ok winjre gi gavana. Iyudo ka daktari oriembe ma koro kata wadhi kode nyaka nyaka e court. Koro mago to gitimo ne ji mang'eny. Mano county ma Migori, mago waseneno counties gi. Koro political impunity, ineno governor yware piny gi daktari mar osiptal mathietho. To nikech maybe chuore MCA manie camp machielo to daktari moko riembo tich. Mago gima waseneno Migori kacha. Koro ok en county mwanya wacho ni ati osebedo ka timo gima ber. Mago to koro siasa, to yore mag thieth. To gini mano siasa ema ketho thieth. Nikech ka daktari ma ni thiedho ji osebedo ki idrag e siasa ma county, nyiso ni koro ok onyal thietho. To ka otim ne dakteche abich kamano, modong' ka koro be tiyo gi luoro. Gima mondo otim kacha bed mana ng'anyo. Iyudo ka gin gi problems gi board gi. Mano e gima aseneno e county ma Migori. To kiduogo iyudo county ma Homa Bay, iyudo ka nitie lokruok. Homa Bay en county ma kane wagolo agola notice ni wang'anyo, tiyudo ka Osuri gi team gi ma governor oluongwa e meeting. Higa mokalo, ne no giwacho ni gini daktari wabo promote doctors gi. Tadwa nyisi ni onge ng'anyo mosebedo kacha. Dwe mokadho ne waboro ni doctors te man Homa Bay nobedo promoted. Consultant kowuok e school kibedo gi speciality ni kidonjo idonjo Homa Bay in imiyo automatic promotion to the right job group. Nyiso ni winjo mar chief officer mosuri gi joge gi governor opogore. Magi giwacho ni gitimo gimoro to gitimo. Ma nafwenyo ni en be Osuri e chairman mar these chief officers mag caucus. CCM. C, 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 chief officers donge? CCM ga gi ministers. Onego bed ni osamon joma jendeke kaka ma Kiambu kata mane wan go Laikipia chon ka. Kata koro wan go Migori gi. Nikech mano go mano e shida matimore. Tiyudo ka gima jowacho ga ni ati Homa Bay nitie PR. Adwa nyisi kawuono PR ok nyal bet ka onge tich. An anyisi ni dakteche ma Homa Bay nobedo promoted. Ma kok gin promoted tibedo ka gintiere ndara gigo wach strike. Siaya nomiwa hopes ni gibiro promote To apani nitiere wuoyo pod dhi mbele e Siaya. But gimoro othago ji ahinya ni wach mar health workers macha gigol e tich ka. Giwacho ni nondikgi in as ghost workers. Ing'e ni the reality ni there could be a way manondike ji ma could be different with what is envisioned gi county. But sama ikawo jotich mantiere tigolo gi e payroll system, nyiso ni idhi affect the entire workforce, the entire services mag jopiny kanyo. Koro ing'e ni ji dhi chako dhi e wach mar doho. To sama idhi e doho no, pesa go onego bed ni ikete yedhe. Pesa go onego bed ni indiko jomoko ma imedo go ji e county. Koro mano e gima nok wane ka en gima ber ahinya. Yeah, but ang'e ni governor ma Siaya en governor man gi winjo. En governor mo en pro workers actually. Kata ndalo ma strike wa mokadho nowinjo. Koro aparo nitiere kishoro moro kama tin monego bed ni ing'iyo. To Kisumu. Kisumu en county ma ndalo mokalo ga ne wan kode gi shida kabisa mag weche mag chudo. To ma I think sani pod wa wache sani pod wan gi follow up maro. Lakini king'iyo weche mag doctors mag promotions gi weche mag gik mane thago dakteche, apani governor osebedo ka winjo. To sani be nok wadwa weche mag ywaruok ahinya e Kisumu nimar wan gi Jaramogi mabedo upgraded. Koro ing'e sama gimoro biro kaka koro Homa Bay, kaka Kisumu sani, ok en sama ber king'anye. En sama ber ka wang'iyo ni ere kaka wanya dialogue gi county mondo gi national hospital oti kacha to joma odong' e counties oti maber. To the county government actually has been a bit responsive. Though gi delay timo gik moko, but gisebedo ka gitimo stepwise in a different way. Gigi jogi budho nikech kata nyoro nago mbaka ka gi Dr. Matthews Owili ma en DG ma Kisumu to wacho ni gima shida kae en ni pese mok chop ne counties e wang' saa. Sirikal mamalo ok ornegi pesa. Nong'isa ni kata nyoro dweche 2 mokalo pok gichulo jotije moro amora e county. Ing'eni mano e shida mantie ka. Ing'eni kiwacho ni pok kapo ni in county government, uwacho ni pok uyudo pesa dweche 2, pok uchulo jotich, to u expect ni jotich odhi e tich. To gin ere makosa gi ka koro Makosa sirikal gin ya- mamalo be ok chudi. Ing'eni gin employer. You are supposed to negotiate with the employer. So ka employer is telling you go to work, it is their responsibility to ensure that they have the funds to pay. There is what you call also revenue. Manyiso ni pesa no donjo, other projects the county are running. It means also ni pok ginyiso national government the need mar mang'owa. Ing'e ndalo moko nowacho ka ni counties ok nyawacho ni gionge pesa, kata ni there's delay, to onge gima gitimo. Giwacho ni no, the national government delay. Manyiso ni gionge enforcement mechanism mar ensure ni pesa go biro. Ka national government wacho wach UHC, Universal Healthcare, giwacho ni ji onego bed ni indiko ne osiptende, to pesa ok gimi counties. Why would then that be the conversation? Manyiso ni they need gima timore onego bed ni gi ensure ni gino gik moko pesa bedo. Some counties, we can explain why some counties have made arrangements to ensure that there's payment of salaries on time. You look at Nakuru, chulo salaries on time. Mombasa will pay on time. The previous governor, Mombasa, will sometimes delay 2 months, 4 months, but this one now pays on time. Kwale pays on time. So what arrangements have these employers made? Mame ensure ni gichulo gigi on time to another county has not done the same. Makoro jibedo 3 months, 4 months. So yet some other activities the county is mbele. Keno, Nairobi has one of the, is one of the biggest also revenue collector in the country, Nairobi County, same to Nakuru County. And you see, kapo no, the healthcare, basically in the county is one of the main devolved function. Dogi. Koro kapo ni jogi choko pesa. To gichoko pesa to timo tije moko, lakini joma tiyo makelo gigi ok mi, ok chul. Onge, there's no way munyalo expect jotich mondo odhi ang'o? Osiptal. Joti. Koro, the best thing ma counties atimo wacho ni kaporo jo, kaka nowinjore gi counties mobedo court order, ni kochopo tarik 5 kok ochuli mshahara, ok onego idhi tich. Nimar sama idhi tich no, landlord dwa nochule. Koro mano e ywaruok ma wan go. Koro in effect wacho ga ni kia tich mar jo counties gi national government ok onego bed ni bedo mzig jotich. Jotich. Koro sani chenro maru chalo nade? Udwa chako gi ng'anyo Nairobi ka, kaeto? In wan gi ng'anyo ma sani dhi dweche 4. Madhi mbele Kiambu. Kiambu. Ma ok one ka dhi rumo nyaka Kiambu tim gik madwarogo. Ma be wasecha sana wachako wacho ni kiyiero governor ma wiye diny mok ne ber jotich to governors go madhi ot. Nikech ndalo moko ne wan gi wach kela ni Laikipia. Mane governor ok winj wach union, wach jotich. To bang'e kane ji dhi yiere mane odhi ot. Koro mano wacho nyiso governor be ma Kiambu kapo ni ok winj wach jotich to en obo dhi ot to jotich bo dong' adong'a. Koro mano wadhi ng'anyo ka nyaka gitim gik madwarogo. Nairobi County nitiere protest machakore wach kiny. To odhi continue nyaka gini, nyaka gitim. To nowacho kendo ni wach counties mapok ochulo mshahara Dwe dwe mar aboro, dwe mar ochiko. Kochopo dwe tarik apar ka, wadhi nyiso doctors, health workers e counties go te mondo kik odhi tich. Nimar ok inyal dhi tich ka in iwuon ijatuo, ok ichiemo. Ing'e sama ok ichiemo ok inyal tiyo. Mar ariyo watemo golo demands ne counties ni kata ka dakteche tiyo, yie unyiewe yedhe osiptende gi. Ka nitie gowi ma kaka sani gowi nitie mag KEMSA gi, kapo ni ok onyiew yedhe e osiptal, gima inyalo tim onge. Sani aneno ka nitie gima iluongo ni NESP program mar national government gi county government. Okay, the details of it notwithstanding, what is key en ni ji onego bed ni bedo gi diagnostic ni jopiny kobiro osiptende go to sani ok irify ni koro idhi oko onego bed ni iyudo that test within the hospital. Kamano po ni timore ma nitie winjruok maber ma jopiny ok chul ing'e kidhi osiptal iyudo diagnosed ok ichul anything yath be koro onego bedi. To sani uchalo joma wacho ni sirikand counties go ni mano wachgi. Bedo ni pok ochulgi pesa, pok giyudo pesa koa kuom sirikal maduong', mano wachgi. En wachgi for sure. To ok jopiny ema hinyore David. Donge gin ma gihinyo jopiny. Ing'e ni koseyieri, sama oseyieri kaka member of parliament, kata moseyieri kaka MCA, kata moseyieri kaka governor, nyaka ibed gi mechanisms mideal go ma ensure ni services ma you have taken oath to offer are happening. Sama MP biro biro to ywak ne jo, ing'e niya, kidhi county, county kacha nitie MPs ma actually are working in parliament, making decisions, and they have powers to summon any minister or any governor or any offices to know what is not happening. Ka MPs gi oling ka pesa ok dhi e county, manyiso ni they ok gi care. Sama senators are able to summon governors if there's misappropriation of funds. If there's no money going to counties, mondo gigi otimre, nyiso ni they don't care. And if governors are not making enough, I would say enough noise or enough demands to national government to get things implemented, it means they are incompetent. So it's not possible ni koro wananchi or employees will help them on this. I still believe that there has to be ways. There are so many ways in the constitution. There are so many ways in the country. A law okay, ma will ensure any pesa be the counties. Talking about last financial year, by 30th of June, it could be a short time, but by 30th, all the money that were there for counties was released. Now, when you're studying this financial year, I think there was always a problem in July and August before the new budget is operationalized. But the consistency in delay of salaries, consistency in delay of commodities, my counties is notorious. And this is now, let's say, 13 years down the devolution. So we cannot go back into that question, any delays go. They have to get a way to sort it out. Jo tich mag UHC gi makoro jo county wacho ni idwa ni gikaw e permanent and pensionable PNP. To giwacho ni sirikal owacho ni gikaw jogo, to sirikal ok migi pesa mar chulo jogi. Ere kaka udwaro ni mondo okaw jogi ka pok pesa michulo gigo bende onge? Trevor, ing'e ni counties nitiere problem. Nimar jo UHC 7,000 nondiki higa mar gana 2019. To jogi ka nondiki, nomigi contract mane chulogi less money, like 50% of the salary. Nurses they chulo 50%, clinical officers, nutritionists, and the likes. Only doctors may chulo full salary. So there has been a, that's from 2019. From that time we've had how many ministers? We have had Wangi Kagwe, Obedo gi Nakhumicha, Obedo gi Deborah, and Obedo gi Duale kae. To kane Duale biro to made people talk about this thing, he promised to actually solve it. And solving it means it needed money. It needed the ministry to budget for 6.2 billion. Ma, in this financial year, that was budgeted for. Ma budget intake is 6.2 billion. From this month, the UHC, manichulo half salary, are getting full salary. But the contract onde no obedo signed by each county. You know what? National government oyudo ji 7,000, but each county emano omiyo contract mar jogi. But those I think the court no at the employees of PSC, which is okay. But now the problem comes in koro counties ni kwani izo mondo mi jogi permanent and pensionable ni mar pesa osegol. Makata last, I think 2 weeks ago, President nowacho ni any costs related to converting the UHC to PNP, national government bogolo. To counties wacho ni no, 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 we don't trust national government. Kapo ni wandiko jogi to PNP, okero miyo PNP barua, pesa no ok dhi biro. Gidwaro pesa no Gidwaro mondi. pesa no mokwongo kaka gitim. Kaka gindik jogo. To penjore ni pesa te ma counties yudo akanye? Sirikal ma national government. Ang'o momiyo giloso budget for everything else? mar loso ndara, mar osiptal, mar all these things. Kasto pesa biro bang'e, yet mar UHC ni giwacho ni hapana nyaka ne mondi. Ok ine kamano in a way ok gidwa gini. Nikech most of the time counties ohero ndiko jogi, gihero timo, gihero there's this mapendeleo ni mar ka kindiko ji to governor nigi joge ka MCAs nigi joge, kila ng'ato nigi joge. Koro jomondiki to omigi ma competent manya timo tich, mostly kelo siasa. Nikech there's no way inya wacho ni nyaka kel pesa ma the next financial year koko confirm gi, yet pesa ma this year osekel. Yet all the other monies for all activities in the county are actually through the budget process. So kanyo moro ni counties nigi tama, nigi gin ma ikelo koko mantiere e sector kae. King'iyo kata wach mar salary and remuneration commission ma anyisi, no gol directive last year, last financial year, mondo pesa mi jotich te. National government no comply. Counties no comply. Ne giwacho ni gionge pesa no. To ipenjo gi ni ang'o mono keto budget last year? Koro ne giketo gi budget sani. E sani to gi ni chuluru pod gidagi chulo. So that is mano momiyo ni nitiere tama moro ma jo governors or joma gindiko ok ket gi e yo maber. Mopogore counties matin to timo gigi by the way matiyo. Yeah. Koro sector mar thieth ni kare ang'o ma koro nyaka tim mondo mi olose un kunene? Nikech usebedo gi ywaruok ndalo mang'eny to jopiny medo hinyore to ywaruok ni be ok rum. Ing'e ni joma hinyo jopiny en joma giyiero, joma yiero offices gi. Nikech iyiero ng'ato office komiyo manifesto maber man gi plan mar timo gik moko. But kochopo kacha to siasa bedo maber moloyo tich. Nikech iyudo ka ng'ato wacho ni kochopo osiptal, kobedo kacha obiro ndiko ji e tich. Wacho ni kochopo kacha obiro bedo gi yath e osiptal. Wacho ni kochopo kanyo obiro timo gik moko mondo gik moko obed maber. To ka gichopo e office to siasa, nitie PR moro mi ibiro ket ni gik moko tiyo to ok ti. Ema bedo mang'eny. Koro mano miyo county, ka koro county ma Kiambu, no, giwacho ni everything gi deliver. But kidhi kanyo ji tho. Kidhi counties kaka ma Nairobi nitie problem. Kidhi county ma Nakuru, ma kata strike matimore kanyo be the same thing nitie. Koro mano nyiso ni problem en sirikal mag counties gi ok ng'i gik mabeyo. Ineno ka nitie counties achiel achiel mabeyo kaka koro maybe Homa Bay county. Ineno ka county moko timo maber kaka koro Mombasa timo gima idwaro. But mago mana achiel achiel kuomgi. Iyudo ka county kaka ma Kajiado, kata mana statutory deduction, loan ong'adi. SHA ong'adi, all these deductions ong'adi. Iyudo ka ok gibedo remitted e kuonde mobedo bedi. Iyudo pesa gi ocham. Koro manyiso ni counties gi ema bedo gi shida gi. To mano nitie nikech wan gi 47 governors. 10 kuomgi nyalo bedo ka gin joma normal, lakini iyudo ka 30 e wigi gin joma wigi ok ler kabisa. Kata joma jendeke kiasi. Koro nyiso ni ema wacho ni mondo wabed gi standardized healthcare, wach mar human resource mar health ni nyaka ng'i kaka inyalo ket obed centralized. Wach mar health service commission is more ripe now than even before. Nikech kata sani ka gik moko bedo push mondo obed maber, tiyudo ka counties ema timo gik moko kaka ok ginyal. To wach mar budget, magi giwacho ni pesa tin. Ka pesa tin, ang'o mono gi yie mondo wabed uru gi centralized system ma imiyo budget kaka imiyo TSC. Imiyo budget kaka imiyo jo GSU, kaka imiyo polisi. Nimar that centralized body will have its own budget. Ma in a way nyalo bedo equal to the budget mar counties. Ma magi lokruok ma nyaka koro bedi. Nyaka bedi. Sani ka koro wang'iyo weche mag wach moro nowuok kaendi mar Linda Mama gi Linda Jamii. Mane maber e igi? Maendi to koro wadok e siasa matin, lakini koro ma gima un ung'eyo kaka jothieth. Ing'e ni ndalo moko mane 2023 kane SHA biro, kaka union wadhi e court mondo wa stop SHA. Nimar ne waneno ni NHIF ne golo services mabecho moloyo SHA that time. To achiel kuom gik mane wawacho ne gin wach mar Linda Mama. Achiel gik mane wawacho kuom gi ne en wach mar comprehensive cover mar edu afya. Achiel kuom gi ne en civil servant cover mar jotich mag sirkal. So nwadhi ma nwawilo kata case ma Court of Appeal ema ne odhi o stop, odhi omiyowa, odhi okelo stay on those judgment. To bang' kanyo, kane wachako wuoyo gi sirkal, iyudo ka wach mar civil servant comprehensive cover cha noduoki. Ma sani jotich mag sirkal te nigi benefit machal gi mane gin go e NHIF cover cha. Wach mar Linda Mama, iyudo ka nitie aspect mane nitie Linda Mama, ma amount mane bedo rebated Linda Mama ne actually less. King'iyo gi what is now in SHA. Iyudo ka SHA nigi higher package for the same Linda Mama. To the point that kata mana nyathi konyuol, to onego bed ni kitere e NICU, ICU. Linda Mama, SHA nok chul. No, NHIF nok chul. Linda Jamii or Linda Mama, Linda Jamii ni sani chulo karibu 28,000 odiochieng' godiochieng'. Nyiso ni kitero nyathi NICU ma chon kata bed private hospital or public hospital to inyuole ka otuo idhi SHA dhi chuloni. Koro in essence package mantiere sani Linda Jamii. Linda Jamii ni is Ber actually malo Linda better, Mama. yes. Nimar primary level, level 2, 3 and 4. Iyudo ka maternity clinics ma kata kaka mantiere Nakuru level 2, 3 actually maternity in most places. So in mana gi nurses and you can do the can offer the services mag, mag maternity, both private and public. Tiyudo ka magi is based like a primary health care. Iyudo ka ok charge. So in essential, this Linda Jamii is superior to what was there in Linda Mama. The only thing that is now there is that you have to register. Even in Linda Mama, you just need to have the ID at the point. But here you have to register. And then kichike chake register miedo gi shift to get gi more cover. But there's politics. The politics that is there, ma wuok sani mantie oko mager, en ni jo private sector, kaka Rufaa to gi private hospitals, osebedo ka offer services. But then there's a delay in paying them these services, one. There's also those hospitals manobedo flagged to have had some accusation on fraud. So with this, there's a reaction. So with this reaction, there's a lot of politics that now will make somebody think this is better than this other one. To sama koko nitie no, ka ji winjo koko, winjo ng'ato bonyisi ni en SHA ni ok ti. To ipenjo ni, bise register ni no podi, bise dhi e osiptal ni podi. But if you go to the hospital, public hospital, private hospitals, I can tell you it pays. Yeah. Ma otiyo. Devoid of politics, that is. Yes. Ka koro watieko chenro marwa nikech sa koro mayowa wang'wa. Nwaneno ka doho nong'ado ni ka ng'ato tho, to osiptal ok onego mak del ringre ng'at mosetho. To ma gima osebedo ka timore ahinya, iwinjo ni ng'ato ne ni osiptal to tho, to koro ringre mare osiptal odagi chiwo. Doho nowacho ni koro ma kik timre. Un kaka jothieth budhi ng'iyo ni mondo mi doho luw gima doho owacho. Ka ng'ato ne ni osiptal to tho, to ringre mare ichiwo ne familia, moko make ni pod nitie gowi moro. In Trevor, ma ok ema chiemo mokwongo ma doho wacho gini. Ndalo moko higa mar aluf ariyo ga 2022, daktari professor nomak, notho Nairobi Hospital. Ma hospital nodagi release ma ne family gi union oyudo mana court order mogole e osiptal. Ma ndalogo kata mana chairman mar health committee, ne en Sabina Chege, notimo wuoyo motamore, kata moro notimo ndiko barua ne hospital motamore. To bodies mang'eny osebedo detained e osiptal, kata mana Eldoret, kuonde mang'eny. But doho osebedo ka wacho pile ni sama ng'ato osetho, ok inyal mako body nikech bills mag osiptal. Ok kata ng'ama osetho kende, kata ng'at mangima. Ndalo moko Nairobi Women's no detain jatuo osiptal. Iyudo ng'ato obedo detained dweche 3 to kosechango. Koro bill medore. Ma kane do ogolo order mondo jogo obed released, ne penalty obedo, obedo, no, no go osiptal no penalty. Ma ochulo bill mar osiptal modong' mochul go jogi nikech ne freedom of movement actually was denied. So in reality, kata bed ni nitiere gowi e osiptal, kata bed ni ng'ato tuo osiptal, the hospitals gi nyaka ng'i ethical mechanisms ma ensure ni dignity mar ng'at mosetho, dignity mar jatuo, ka dignity mar ng'ama ochango ing'iyo. To mano omiyo ne wawacho ni there was a bit difference. I just think the implementation was a bit of a challenge. Wach mar SHA ni. Ka ni ikelo emergency medical fund or chronic fund, the aim of emergency fund en sure ni ng'ato koyudo accident, ng'ato ng'ato tuo, to teri osiptal. Ing'e ni ka ne idhi Nairobi Hospital kata all these hospitals, the first thing kionge insurance igo ni gold deposit. But the essence of emergency fund en ni ka iyudori osiptal emergency, you should be covered. Number two, ka in osiptal to ok inyal chulo. To ok inyal chulo. This thing need to, the SHA need to pay for you. Mano omiyo that waiting period moro mar, ineno ka NHIF ne nigi period moro mar 6 months. You have to wait for 6 months before you get the access. That should not be there now. And actually, with this plan, and I think this is what we need to push on, that the issue of indigent, no, I think 2.2 million are covered. We need to have more people covered because the situation whereby you are sick and you get detained because you can't pay will now be a thing of the past if We ensure that everybody is covered. Okay. Yes. Erokamano Davji. An Dr. Davji Atela jagoro maduong' KMPDU kwago mbaka e wach mar chenro mar thieth gi sekta mar thieth no mane kama wawe chenro marwa mar buch jopiny. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi wantiere ka gi Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding' Opanga Jonyakach dendo Nombija Taya nyakwar guok ocha pesa. Unind maber jokama.